Jaramogi Oginga Odinga teaching a referral hospital county ni ma Kisumu koro golo kanyino Milome kalore kod ringre mar Mopramwen kod abirio manyaka gi kinde ni endi koro poko okawi kar kano ringre jomotho mano endo mantiere od thieth no endo giyango kanyindo ni gin kod thoji kata ginyalo ting'o ringre go eko maromo kanyindo 137 to gi kinde ni endi ringre mapoko kawo maromo kanyindo 47 koro kelo achiedh nade ka thothgi gin mago eko mag joma chuo ka achiel kod nyithindo kamar miyo en achiel kod choke moko mabende poko yang wuongi nyaka gi kinde ni endi ikwayo oganda kata ng'ato ma ringre mar watgi kata jahera gimoro amora nitiere kar kano ringre jomotho nogo mar mondo mi omoli nono to koro gibiro yiko gi e buro nogo ma kanyakla kaluwore kod chike ka ringre go eko ne ogol e gwenge mopogore opogore kata kuonde dak mopogore opogore e boma niendi ma Kisumu mago eko moting'o Nyalenda, Kibosa, Obunga kaachiel kod mamoko. I'm Felista Amaudhoch, Public Health Officer at Jootrh, and 3 children, 1 male child, 2 years old, and 2 of which came from our newborn unit. So far, we have never experienced those who have come to look for their loved ones. That's why we have done a notice to the public, if so they can come, because some were brought in by the police. We do a notice through our CEO, then these notices we have to take them to public places and these police stations so that they can help us also identify and reach the public with the information. And we don't do it alone. We also include the police station, police officers, and the local administrators.